Breakfast pok aloso to dosi chiegni wuok yawa. Iya, nuna nawuo gi dosi. Omede kata ng'ato mondo okonya dok. Sani dala ni duong'. Ok anyal timo tijegi kenda yawa. Eh, ageno buru akia kata osewinja kata pod ong'iya ang'iya. But onge ma awacho. What I eat forever young. And what I do, what I eat forever young. Oseyudo kosoma, oseyudo kosoma ma gima kopuoyo e gate pip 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 pip. Kawuono kasome e fifth floor, fifth floor kawuono riek. Oyudo kata mariek ma riek ma fifth floor nene nyaka giloka. Kawuono riek. Kawuono odak go njiri, nime bwo lo por, nime bwo lo por. Kawuono asomene gi e fifth floor malo ka. Owuok loka cha, nene tasenimone. Kelo wiye ni adhi chalo achala nduko mane bwo pi. Nimo wiye por, nimo to por, nimo to por. Kawuono noyiero dak koda ka amba an Jesse kia. Dwa yie, adwa sombo lembone no. Ayudo ka ariek moloye. Ok kae mojawuok go. Ema siko kopuoya godo, siko kopuoya godo, noneno ni ariek moloyo. Noyudo ka riek ma, oyudo ka riek ma kawuono. Isome mana gi e fifth floor. Mana mos, mana mos. Inene gi loka cha. Ne kobiro ne e, down, sea level. Mano ok obi nyala. Ng'ama riek, ng'ama riek. Punda ema oketa ka. Koro anene gi malo ka. Kawuono riek. Iyudo ka en odak go njiri. Njiri nime bwo lowo moko. Wuon ibebe. Rita na wuok aboy ka en seche ma pod odhi walo puodho walen. Wuone ka boy ka los kod chenro moro ka e. Neno ka dhi gi bula. Alora alora mos. Gigi nyalo tura ma. Ma tija rum. Sini to be koda ma. Boy. Oh. Wachane wuod nyakrach. Eh na. Aber. Ma isetieko jok? Antie. Akaura no ka insa. Hmm? Bwana, ing'eni wach moro chanda ka. Wach mane? Diana wach ni wach no bwana. Diana wach ni wach no. Gi rieko mane Idhi gi buya gi rieko mane? Bwana ni ndosi ochekna kata na dem moro bwana. Ok ne ka in ema in maber. Okelni nyaka gimoro kacha cha mineno ga akia ni macha di en yang'o. Machi iluongo ni upstairs. Upstairs. Eh, ng'eni dosi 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 japuoya ga git kanyo ni pip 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 seche moko boyuda ka nindo. Koro ing'eni kawuono aparo ni rieko moro nang'iye gi upstairs kanyo. Gi malo nyaka Eh, gi kogik. malo anene gi loka cha. Oh. To ineno gima chanda wuoma. En ang'o? Ada ni dosi ochekna kata dem moro wuoma. An ok anyal bet kacha natiek tiek kenda. An ok an yien. Apenji wuod ma. Wach demi mida wuoyo gi dosi. Donge dosi jema nyaka konya. Mok medonwa gimoro ewi gima wayudo ma pile pile. Gini to nyalo medo nikech an ing'e gima adwaro. En ang'o? Ada nikech town kucha winji ni nyiri ng'eny nitie nyaka nyiri mochung' ma gin gichung' achung'a kanyo. Omera maka ngang'. Ah ah. Ineno oyierona mo maber kata mo mar 600. Oketona kata dem moro mar 600 to ayweyo go gir kacha cha. An kata yie no ne ji odonje ariyo ariyo. Omera. Oi. Manga. Mano to ng'ama ringo na kokulore na ka chiew. Yaye omera. Ringi geng'e kapok odonjo, odhi ketho ni cho. Omera. Manga. Manga madimiya chwadi gi ywak bi. Geng'e. In ng'a? Dhi geng'e kapok Omera. odonjo. Odhi chiewo ni cho. Mera. Manga, ma anga chukwa di yue. Wuog oko. Wuogi. Jikoni wuore ma ng'ado je o. Jikoni wuore. Ani wawadonji. Jikoni iwuoyo anyalo pamo chunyi. Wuog oko. Anga timo ya. Wuog wane. Pilo gitamoga e chiemo. Gitamoga e chiemo. Koro kawuono. Kawuono kawuono kama. Kawuono ang'o timore? Ok idhi ok ichuni. Orienya moro mar wane. Onge. Wane. Orienya tero osuptal. Wawinjre. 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 Jikoni wuore. Jikoni wuore ma ng'ama donje onge. Ana sawa. Pile pile kwa dwaro chiemo siko mana kisungoni ni kelni chiemo. Ana sawa wawadonji. Wawadonji. No no. Kanye ma aluka luka ni rechi Eh, seno. dongo luok choka. Choko ko luok ka. Asa. En kanye. Ayena ana luk ni ana sayo. Kan luok Ana mana. ana luka na gimo. Tedo kujo te kidu luok chiemo. Ok luok. Ana luka ana ainyora. Ana ainyora. Ana Mana mana kaka itimo. Ni muonya jabna ni kama. Imuonya jabna ngili. Mana lich manade. Timore malich. Eh, Jaber. Jaber. Mrembo. Mrembo. Ng'ane, ang'o otimore mamiyo kawuono inindo mang'eny kama? Hmm? Chung'ane, chung'ane. En wach mane? Hmm? Ang'o otimore? Ituo? Ang'o timi? Iyo. Iko. Nochaki gotieno. Osechanda ndalo adek mokalo. Ndalo adek. To dak isewacho ateri e osiptal. To aol matek. Koka ata aserwakora adwa dhi tich. Ok idhi adhiya tiweya nindo. Ah, ok anyal weyi nindo to ok pile ok ija nindo kama. Ang' nadhi maber mbele. Ah, Adhi adhiya. chunga chunga. Adwa ni seche moko ikowa sani to koro chuno na teri osiptal koka ang' adhi tich. Nikech tich to en mara. Chung chunga ne jaber. In kata nyeri cha be iseneno ya, in koni chunga ne. Eh, mos. Ikono chaki ndalo adek. Eh, mos. Ei, oh, ikona ng'ati iwinjo ber ya. Koro wiyi kende miwinjo kabari. Hmm? Unajua sikuelewi kabisa mume wangu. Sikuelewi kabisa. Kwa vichani. Eh, pole. Hata ile hospitali sana. Ile hospitali sana. Unajifanya hujui tabia zake au? Orajo! Orajo! Bianeka! Mimi sio mtoto mdogo. Nitakuwa mmiliki wako. Mimi wangu na noma sana. Hakuna kitu ambacho sikipendi kutoka kwa. Aneno Kama mi vile michiwo negi. kung'ang'ana kwa matana. Nitie be nyaka ni idugi town ka wiyi ruogore. Ibiro dok dala. Awuok ka. Sawa? Awinjo. Iwinja? Kik chak wiyi ruogre kamano. Awuok ka adhi osiptal. Irit nyathini. Osiptal idhi omena. Joma dhi omo osiptal to we penja. Sawa? Eh. Adhi osiptal. Aweyo ga mama. Kik ayud ni ni wi amam ni itungo mang'eny. Nidwa ni yore mang'eny. Iwinjo? Awinjo. Eh. Make sure ni madho chai, chamo lunch, kwaduogo godeko, ing'i kaka uchiemo. Sawa ma? Awinjo. Ama, gemna wuoche kacha cha mondo warwaki. Gemna nyaka mama wuoche. To jus modong' cha dong' ng'ane madhi madho. En ok odhi madho. Ka yudi. Kech nyaka ni adala dhogi mit kabisa. Ne chamo chwa kibiro ka. Ah, na amadho mana rakeda ngumore makeya malich. Eh. Ino chandi, ino. Onego onego ket dada wadhi. Iwinjo? Wuoche go dong' ibiro wena. Ah, we chando wa gi wach. We wadhi kuma wadhiye. Min odini apa ni kawuono dende jony ma kata rwako wuoche tame. Rwakne, rwakne ane wuoche. Eh, ma ng'e ni semeji momera okwongo akwongo neno Nairobi ka. An dong irwakona. To tiende radhanja manade. Dak An be wuoche gi rwakna. donji. An be rwakna. Eh, ok ang'iyo go. An be rwakna. maber. An ang'o momiyo ok idwar rwakona? Manyiso ni isechako bedo gi pachi moro. Min tugo nyalo go ng'wecha. Oh, sawa. Mm. Gidum. Ah ah. Weche miwacho sawa, dogi. Mondo koro ama nyathina wadhi osiptal waduogo. Ok ichop maber. Haya. Ne kochangi timiya report sawa. Odogi. An ok ugona kata oriti ya. Ah, kar yo maber. In ok ochuno ni nyaka goni oriti. Eh, mbome sindan mochiko yo. Nikech gala gala. Ah, un koda. Eh, mano ng'a? Abiro abiro. Dakika achiel. Dakika achiel kende. Umeshindaje? Uko poa? Eh, To koro mag ndalo dosi gini pok oduogo chakre iwuok ka. Ok ineno nyie keta nang'i nade sama gidonjo e dala ka? Eh, wuod mama, abiro iri ka nitie gi private thing moro mane adwa nyisi. To antie gi private moro, gima adwa wachoni. Okay. Ama chiemo moro ma kendo cha ok idhi ng'iyo ane. Ring'o ng'eni kowang' to ok mit ga dhi ng'iyo ane go kendo. Ah, dog ing'iyo ng'e thumni to giduogo nene. In dhi adhi ing'iyo ane nyathi ma nyako. Dong idhi koni tam tam. Sawa. To koro wuod mama, kare diek mikwayo. E kaka nopuonja. Ikwani ni ok ono nyathino Kiswahili ma ariyo monego akwago pi Mombasa. Yaye. Koro Awinji. abiro ir wuod mama, kech nega. Kech nega magombo agomba gik moko ariyo wuod mama. Agombo kuon gi ndawa, agombo nyuka moro mobar kumole sukari cha. Yaani calcium mago ne gi dhoke ne. To koro kech negi to owadwa to ndiki chamo misara dwe ka dwe. Eh, an ni madwe budho. Koro dwe budho mano kwaro chuli nade ma dwe budho ni? Siling 20. Mano odonjo, yano odonjo e dala diriyo. Diriyo e odiochieng' achiel owuok to ok oduogo. Koro ochulo siling Kowuok to siling 20. Kowuok moduogo ochulo siling 20. To dhano mawuotho awuotha chuli pesa adi? Jo ojo Mitsubishi, Mitsubishi yani mawuotho gi tiendgi. Mago chulo siling 10. Oh, to mano koro tek manade. Koro ikoni kech negi. Ah, mano ng'ano timbe ng'ani gawa bwana. Dosi ni gawa gochu. Loke, loke ane kik ong'iwa. Ya, inyalo mano winja. Eh. Iseloke? Koro onge ng'ama neno dong'? Mak mana jogi kende. Koro, wuod mama, mana ni gicha. Nyasaye be jahawi. Ayudo haya. Awinji. Haya moro osiepna moro iluonge ni Omondi Jamariwo. Omondi Jamariwo. Omondi Jamariwo nigi happy birthday. Birthday cha yangu cha. Happy New Year, yani chi ipo oparo chieng' mane nyuole. Oh, Koro koro oparo chieng' mane nyuole. To owuoyo kod na odwa haya kuom mabakunde moko. Odwa haya kuom bakunde moko. Eh. Midhi tok ni wi. Eh, bakunde midhi tok ni girlfriend gi biro osiepene, school school mate. Ang'eyo koro wach birthday no aseng'eyo. Sweeping with eh. Koro watim nang'o? Koro ohaya odhi miyi gimoro. Eh, dong bakul achiel och dhi chulo siling 40. Kaeto bakul moro no bende chulo siling 20. Koro bakul ariyo dhi chulo siling 80. Koro akia ni moko ni kaka ni wanya konyore go to ok nyal gi fwenwa. Ah, Donge gidhi duogo te? Ma en gima siri kata paka kik winji. Bakunde ariyo dhi duogo te. Nyaka duogo. Koro ang'i ni gidhi duogo. Dong an tamo wang' moganda nyisi. Siling 40 40. Eh. Wapoge diere. Eh, wapoge diere. Dong igombo pesa ya. Omera kik bakula. Changamka bwana, changamka. Kasi ya nini? Ting' maber usimwage unga, ting' maber. Ating'o ating'o ating'o. Eh. Anda mwago unga wadwa kacha ka mwage unga. Eh. Kelia kela ba. Ang'o ma koro timore ni? Ma koro ang'o matimore ni omera? Eh, ang'o ma koro timore ni? Ah, ing'e nachamo thum. Bakul ema kelo ni chak idonjo thum ma wang' ni wach ka. Ah, kare miya bakul. Alafu nifanane kama naenda kwa gate yangu. Asewinji Miya bakul mondo atal gima dhi e gate. Bakul akelo ka ariyo. To ma to ondike nyinge. Malo min yangu. Ondike nyinge. Ma to aneno koko ma ondike nying min ot. Koro ma soye ot kanyo maber, soye e od gine nino maber. Bed ng'ama brief, bed ng'ama brief. Kana ni gino maber omera otamo mo. In min ang'eyi. Ne kik wi wil mo. Wawuo. Kik wi wil mokiduogo na bakul. Aya, agocho ni betri simu lora lora. Okoche gi gini asekweri wayaw ni dhoot omera. Otamo wang' mogo ni botamo wang'a. Dakika matin osebiro mooya, osekawo gine go odhigo. Koro akia ni ato adong' ka nang'o, but onge wach. Odhi duogo. Ama, chiemo midhi ng'ielo ka dhi nade? Osechiek miting'e? Koro wang'i tedo kuon matin. Wach man to ng'e akia kata kuma odhi. Iwinjo? Eh? Wach man to obiro mana kwaya soksi gagi mondo akonyego. Koro riambo ka an jawuond yawa. Soksi gagi ema okwaya tatame nikech tienda radhanja mok nyal romi. Ah, wach ma pando king'eyo to ema ing'eyo to ma wacho ni ema ng'eyo. Koro ming'eyo to dhi ng'e ang'eya kamano. Soksi ema adwa miye to tiende dongo. Odhi yaro na soksi. Ah, tiji to weya weya. Ok ni agol ni wiya. In inyalo kata dhi bet piny ka. Koro an abed ni piny to ah. Kama midonjo mok iginene kamano? An an nyathi dala. Kata ka nyathi dala ok igo odi yawa. Dong an ang'iyo dala ka intie to ina gidonjo adonja. E ot mari. Iwacho? Koro aneno ka misacha koro dek ahinya, koro dhi dweche ariyo pok ayudo. Dweche ariyo? Kwani manyicha nitiere ka dwoko mi pesa? Ah, ne pok omiya. Ai! Eh. Koro abiro ne kata kopo ni in godo timiya, obi omiyi koduogo. Pesa mantiere go nasetiyo godo. Koro dak kodi nang'o yawa? Tibet kama? Iolo koyo kuoma. Iringo ang'o yawa? Donge ibwoga, pok ibiro ga tibet ot kaka ma. Wach miwachonano bwoga. Oh. Tadak kodi nang'o koro? Ne kaka dikonya. Ing'e gima itim? We ang' agochne gotieno nikech sani en e tich ma anyalo konyi onge. Kaka inyalo konya to penjo mana nitie mar pok ifwenyo. Dong' gino. Study. Koro igera. All you came back with was a pregnancy in your second year. That made you drop out of school. And you still think you're Ema penjo meaning ne. Dong koro dosio. Huh? Dosi ka onge. Konyora konya. And you're still single. And might never find a man who is willing to marry an after for a wife. When there are Yani thousands picha of mineno single pi girls mineno out there miwe ni without picha ni excess koso package. wakonyore kit ber. Mano ywa eriyo, ywa eriyo. Ywa eriyo. Ok amak aerial mantie dala ka gi, amako moko ma Uganda ka. Ok amak ma kuondegi. Koro jaduong' onge koro kony en gima nitie. To donge midwaro pesa no tanyisi ni pod onge. Kare idwaro ang'o? Pesa go tanyalo kata weyo. Pesa iwena Koro mondo bang'e ang'o otimre? jaduong' koro koro nyalo dhi. Inyalo timo ang'o? Ayudo kikuo sana. Kendo ing'e gima itim? Wagone simu. Igone simu adwaro pesa koso? Agone simu. Eh, tiwuo koda sadini. Ok adwa penje wechego. Weche ma wach pesa. To wach pesa no mondo anyise gik minyisa be. Ah ah gima anyisi go rach. Ma to e kindwa kodi ok ni ne ing'ise. Ma be sabasaba mang'eyo koso moki. Ma donge get man mapiyo. Are ok ni get ma. Wago simu ni mondo. Ah, wego simu. Simu ndiko Kenya. Simu wego. Hello. Simu wego. Yeah, sama Jakatolo. Jakatolo. Eh, biera matin. Eh, chiew na. Chiew maber jatelo. Eh, kamano. An be chiew. Eh, to simu moro mondo oluonga ka gokinyi. Kamano. Jatuo moro gochona ni jatuo moro odonjo e osiptal, tuo matek, mondo koro adhi akonye. Eh. To bi dibed ni nitie gimoro miseloso mondo gini. Pok aloso. Eh. Koro ok achiew sani jatelo. Ok ok ichiewo. Eh. Koro gimitim, ywe dier ot, ilos chai, dong' gir metho nitie. Pok tarango. Eh. Kamano. E aparo ni gir metho nitie koro, ywe mana dier ot mondo ilos chai, an be adhi to adhi duogo mana mapiyo. Haya. Eh. Kamano. Sawa, koro tim kamano e duogo, adhi goni simu. Ah, chopo maber. Haya.